Erokamano. Nyakwar Ramogi, waloko tanga matin kende. Magi te timore kinde ma bende siasa mar ODM pod ochacho ka jatend piny Kenya William Ruto bende chal ka gima koro go karata yande oluwo wach moro ma ji dhi nyime kod goye mbaka ni en ng'ama noneno ka ne nyalo yi kode e kom mar tend piny Kenya ne en mana mosendo Raila Amolo Odinga. Kendo jaro mokalo jochung' mamoko ma osewuok e lela ni dhi piem kode e yiero ma higa mar 2027 kowacho ni jogo weth weth. Magi te timore ka ODM bende wuoyo podi mokikore. Ok en wach ma okwongo wuok kuom dho jodito mag ODM kata ka jakom Raila Odinga ne pod ngima. Ne en gima ne wawinjo ka jotelo pod wuoyo mopogore opogore. Ni winjo ka Senator ma Vihiga Osotsi bende loso kotwaro. Wachak wawinjo kaka jagoro mar ODM Sifuna bende wuoyo ka en e kadhodh nam chumbi. Nyasi manotimore Sikri cha, weche nowuok. To wechegi bende kiko it oganda jo, jo Kenya gi jo Kenya nam bende manie Kenya ka. Dr. Oburu Oginga, youth leader bende nyocha owuoyo kowacho kaka en owuon koro nene kaka party leader. Aparo ni Oburu nyocha owuoyo makare. Kendo king'iyo kata mana kaka ji wuoyo kata mana e mbui, joma go simu, joma oro ote. Oburu aparo ni obwogo ji mathoth ahinya nikech samoro ji ne ok ng'iye kaka sani koro ginene no. Kendo gima fwenyo ni kare en ng'ama nigi luor. Nikech dibed ni nyalo mare ma koro waneno sani kogolo, koke maneno kogolo sani ni, nonyalo gole kata ka Raila pod ne ngima. To aparo ni ne odhi omiyo luor mar hatua mane Raila osegoyo. Kendo mano odong' mana ka jal mane ng'ado ne rieko. Nikech inyalo paro ka Raila Odinga ne wacho owuon ni Oburu en ng'ama ne ng'ado ne rieko. Oburu be nyicha ne owacho kendo ne okonyo Raila e ng'ado rieko. To waneno ka notemo tiyo gi rieko mathoth ahinya e chakruok mar thuolo mare mane obe kete mondo mi omakie duond burano kogowo kod loka machielo cha. To kiny cha niwinjo twak manyicha ne obedo godo kod Trevor Ombija. Nyicha ne owacho wach moro maduong' ahinya. Nowacho maber ni gime sani koro ji laro ma ji larore mar biro bedo kingi mar Luo ni. Mana ka Jay nosewache, kingi ti mana kobuolo. Ka kingi owuok to machielo rocha rocha to chak buok kendo obedo. Loth alotha mawuogi machak bedi. Koro ok dibed ni ka Raila onindo to koro bang'e to ok wabi bedo gi ng'ato kendo ma samoro nyalo kawo thuolo no. Onyalo bedo ni ok obi bedo kaka Raila, to en bende onyalo biro mana tiyo e nyalo mare to kaachiel kod rieko gi lony ma entiere godo. To nowacho maber ni ng'ama isiemo gi luth to onge. Nikech kata mana Raila owuon ne ok osiem. En bende nowuok awuoka e wuokne. Ma samoro kinde no kane ing'iyo gik mane iwacho ni birthright, kane samoro ji nyalo bedo piny ng'iyo to iwacho ni ah, kare wuoyi maduong' ma en Oburu Oginga ema onego bed ni iweyo gi wuon gi koro mondo mi otel. Ting'iyo ni Raila owuon ne owuok awuoka en owuon to odhi oyudo sir nyaka mar familia te. Koro aparo ni mana ka Oburu ncha ne owacho no, mokwongo siasa ma ji nyalo dwaro goyo mar ni to en ng'ama koro kawo no, en gima owinjore bed ni oganda keto tenge mokwongo. Namba ariyo, Oburu ncha ne owacho ni en adieri makende ni en owuon oonge kod lek to kaachiel kod jogo ma mbesene ma bende ne mbese Raila. Gionge kod lek moro amora maduong' ahinya ma de gidware ni mondo mi giyude kata mana gi telo masani mar ODM no. Owacho maber ni telo adier nitiere lwet joma tindo ma sani samoro ne neno ni dibed ni gin idhiro gi tenge no. Koro aparo ni en gima kare mane oketo e chuny joma samoro dang'ni maka gi kacha ni dibed ni Oburu Oginga to kod lange koro ochako mako duond bura ni gidwa dhigo, gidwa ni mondo gin ma gitel ne oganda Luo. To macha no owache maler ni a king'iyo sani to tieng' ma wantiere godo ni magi gin mbese Raila, jogi koro gin kinde gi owuok, koro giwuok gidhi. Giloso mana lai kata giloso mana yo mar mondo mi kweth mabiro chien nyalo luwo, ma bende inyalo yudie jotelo ma bende nyalo biro tayo oganda. Erokamano ahinya. Adwa mana ng'adi matin nono. Winjo kaka Dr. Oburu Oginga noloso